Nitie gima SG kelo mabe nyaka wamed ne wiye ni to wisdom mane manomiyo jo party oneno ni Oburu mabende samoro jomoko neno ni yiki ogore gi wadgi ni ema mondo ta party. One, jogi ne ng'iyo ni jok matindo gi komi thuolo gi wegi to kakoro sani ema gigore kama dinyocha wachno kawo Arati emomi okawo Wanga emomi jogi te ntiere kaka ng'ato osenyono tie wadgi ka mi eka gineno ni Oburu number one experience ma en godo lony ma en godo to gike onyalo ng'ado bura kaka ng'ama jaduong'. Sani kako neno gik moko samoro nyalo pogore gi kaka ng'at man gi interest mar nikech en sani gimong'iyo ni to stability mar party nyalo chalo nade jomo kech ing'eni kom maduong' Oburu sani ok dwar bedo jatend piny thoth jok modong' jo Wanga ng'ane gi te kikwano gi te gidwaro kaka gigo kwano jomoko dwaro ni odok nade governor Tamariyo ng'at machielo ng'iyo ni ere kaka odwa bedo president to Oburu ng'iyo interest mar party emomiyo kiwinjo gima SG wacho jogi te mantiere ODM ka onge ng'at mano yier gi delegates delegates mano kuongo ne men in black no gwedepe kaka no gwedepe ka gigite osebed kitimo in consensus kata mana Winnie Odinga no sani kikelo delegates tipenje ni ji adi moyie mondo dogi yala kama eneno samaro kata kura mayala no konyal yudo to kata kipenje to kura mayala no kata kaka no yere yala kuno enie nade kuro nyaka chopo bio temre gi ji Victor owach ni mogik ni jopiny gombo jogi kuom thuolo mar ariyo jopiny osegombo rakore gi nyithikiye mag ODM gi kuom thuolo mar lach ni winjo ka Junet wacho ni nitie ndalo ma certificate mag ODM ichiwe petrol station Junet mane wacho okan koro moko ichiwe ndara moko ichiwe kuonde ma luore mondo migo e petrol station tiene timo nang'o koro jopiny bang' wuok mar Raila Odinga ni jopiny ntiere joma wacho ni wayude thuolo makoro wadwa dhi rakore kod giri iparo nado mane ji oloro sikul kane kano wadu bas koro iye ka ntie jomago kwano mondo jomoko med sudore buto Oburu Victor kineno ka ji te dhi opoda ji te dhi ywago jakom nyocha wacho ni komachielo ni jomoko ywago tiko to jok moko temo sudo machiegni ntie joma temo sudo machiegni gi mama mondo ne na biro ntie joma temo sudo machiegni go Oburu koro kwano ma ji go sani ni to ere ng'ama dhi influence Otiko ni en ka Winnie Otiko ni en ka mama Otiko ni en ko Oburu koso Otiko ni en kuom jopiny koro mae ma kaka ODM jobiro weyo mondo jopiny nekech sani nitie joma jopiny dhi ulo negi aula chien kata ncha jopiny oluoro Raila jopiny noluoro jakom sani ka campaign biro chakore ibi ulni aula jopiny ok bigina ni konye kona ni aonge mano kaka iwinjo jakom kose yieng to je onge kaka gijawacho okone kona ni onge warruok ni na ole uwego kinyi warruok ni onge nekech ong'eyo ni sani koro nyaki nyisgi ni titim ang'o nyaki nyisgi ni koro kopogore gi party nekech ODM ka kotang' jo independent biro bedie mathoth ka ok gitang' to duond buche mamoko gi nyalo biro emomiyo nyaka gimi Oburu thuolo gi wisdom gi lony ma en godo mondo ota party ochope gi ngaora koro kaka gibiro kalo loka cha to koro koda gibi kalo golalo koda gibi gabal koda ng'ato dhi idho gi to ting'o gi e gok gi ka kalo kod gi aora cha mano gibiro neno ka gisegike e gi ngaora erokamano senior sato maringo speed kawuono mano mapiyo piyo aochwati